koda ng'iyo pok kata chiwo remo kata mabende idendo ni World Transfusion, Blood Transfusion Day, Blood Donation Day mos Ramogi. En odiochieng' ma ijiwo jopiny mondo ogol remo miluongo ni World Blood Donation Day. Kawuono en odiochieng' mar golo remo ka ijiwo oganda mondo mi ochopie ute mag thieth kod centers moyiedhi mondo gigol remo manyalo reso gi giwegi kata mana jotuo moko madwaro remo. Atamalo achiel mar oganda ni kod dwaro mar remo kinde ka kinde kaluwore kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO. E piny Kenya ka bad migawo mar thieth wacho ni pins 280,000 mag remo ne ogol e higa mar 2021 ka kwan ji maromo 282,196 ne omed remo e thuolono. Mae kaluwore kod bad migawo ma ochung' ne tayo chenro mag golo remo e pacho ka miluongo ni KNBTS. En ng'ano manyalo golo remo? Jolony wacho ni nyaka ibed kod kilo 50 kadhi malo eka mondo mi gol remo, kendo kik ibed kod tuo moro amora mar adundo kata obo. Jok manie kind higni 16 kod 65 nigi thuolo bende mar golo remo. Joma chuo ijiwo mondo gol remo nyading'wen e higa, ka joma mine to nyalo golo remo nyadidek e higa achiel. Mine mapek kata madhoth ok oyienegi bende mar golo remo.